Duol mochune ndiko bila e thurka NPSC gibad migawo mar obila NPS koro sengo ni chenro mar kawo obila mabiro chakore tich abich jumani biro bedo mathuolo maonge kod mibadhi. Ogai mar obila Douglas Kanja gi jakom mar bada migawo mar NPSC Dr. Amani Kamora olero ni okenge oseketi malong'o mag geng'o timbe mibadhi ma kinde duto osemienjo e chenro mag kepo mag obila. Kanja gi Amani olero ni apisas ma biro dhi e pap kawo obila osemi tiegruok kaka gibiro tayo chenro no. Okay, thank you very much. Good evening. We have also warned our officers that we want them to conduct a clean exercise. A clean exercise devoid of any corrupt practice. And I have repeated to them that no one should solicit for money. We are ready to take serious action, drastic actions against any member of the service who goes in that direction. For the public, please don't involve yourself in giving out money. Hatutaki processes za kufanywa baada ya jua kuchwa wakati wa giza. Kila kitu lazima kifanywe wakati wa mwangaza kuanzia saa 2 mpaka saa 11. Na hiyo tumeemphasize kabisa na tutahakikisha imefanyika. Na tunatangazia hata Wakenya wote kuwa wakiwa na swala lolote, wakiwa na tashwishi ya ufisadi, waweze kuriport kwa zile nambari